E kinde nendo bende ochingo ne osingo ni chendo go eko mag somo gin mago eko ma koro dhi berie pacho kaendi, to moloyo mago eko mag kuonde tiegruok mag tije lwedo ma koro duoko omenda ma bende koro ichulo piny kawuok e shillings 1,100 gi wiye nyaka 60,000 gi wiye, moyango ni mano endo koro ber kendo dhi miyo ji mathoth yudo tiegruok mag tije lwedo mar mondo mi okony e gero piny Kenya, kaachiel bende koda neno ni nitiere jotich moromo mantiere koda lony mopogore opogore. Bende okawo thuolo mar seyo josiasa ma bende kwede e pacho kaendi ka oyango ni josiasa ma kamago onge kod ber ne oganda jo Kenya ka opogore koda thuo oganda kaluwore koda dhoudi ma bende giwuokie e kinde chendo moko ma oyango ni ok ni kare, kendo en ema koro romo mar mondo mi ochak otel ne piny Kenya e tielo machielo. We are reducing the fees for our Tvets from 105,000 to 67,000. We are expanding scholarships. We are expanding access to Higher Education Loans Board. And I'm happy that the Chair of Education is here so that you can meticulously look at the funding for our education, because in the scheme of things, the education of the people of Kenya, the empowerment of our human capital, is the single most important assignment we have as citizens and as a government. Right from primary school through secondary school to our Tvets, to our universities, and we even want to raise the bar so that we can get the human capital for us to be able to move our country to the next level. It is a fact that there is no nation that can grow beyond its capacity to think. Therefore, we must have more thinkers, we must create new knowledge, and that is how we are going to move Kenya to the next level. Tumekubaliana ya kwamba Kenya hii hatutaki siasa ya ukabila, hatutaki siasa ya migawanyiko, hatutaki siasa ya ubaguzi. Sisi tumeunganisha Kenya iwe moja, na hiyo ni kazi yangu kama kiongozi wa taifa letu la Kenya. Ndio munaona tumekubaliana chama ya UDA na Kenya Kwanza, tumekubaliana na chama ya ODM ya kwamba tutaketi chini, tutaongea, tutapanga coalition ya kutengeneza serikali ya 2027 ambayo italeta Wakenya wote pamoja. Nyinyi watu wa Kapsabet mnasema tuungane ama tutengane? Kule kakipanga ndano kai koroni. Tuunganishe iwe moja. Tuunganishe iwe moja. Kwa hivyo nyinyi watu wa Jepterit mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Hebu nione tutam.